kosadek to watieko higa. Oje, umejipanga gik mane chano timo botimoreni kata koko timore thuolo pod nitie bro tieko gi kik chunyi tho. Chien kacha ne kod Walter Odinde jakwar mabende chenro no mar yamo loko kendo koro gi lak seche gi ka yamo se loko to koro wadok pacho mokwe gi ngolo mokwe chenro no mar machiegni pacho. Ng'eni godhiambo kama kedhe kata nam ineno ka jogo madhi lupo madhi keto gogo e nam sani koro giwuok gidhi. Joma duogo magowo bende nitie joma gowo, tiere jok ma bende tieko tich kata jomijengo tieko padei koro giwuok gidhi pacho. Jopuonj osewe chok gisenono buge gidwa dhi ot, koro sani en sama ji dhi pacho tok tich matek. Momiyo wanyisi kanyo ni pole sana, wagoni mos kuom tich matek e odiochieng' ka omiyi ngolo mayom gi weche maduoki pacho mayom kabisa. Luonga ni Jiji Dan jakugweno British owadgi Jesse kihera sana iluonga ni Jiji. An kodi kae machiegni pacho nyaka ang' rom thuolo no mar sa 2 mar otieno bila bugdha. Iriyo nade? King'iyo kor polo ineno ka nitiere dalili mar koth. Nitiere dalili mar koth kendo nyiso ni koth ni machiegni. Jotim nonro joma somo kor lwasi kaka ringo nosewacho ni nitiere koth moro mabiro mapek miluongo ni El Nino. Abro miyigo details ge ka ochopo kanyo sama wasome wechego mag kor lwasi. Kopogore gi mano bende waranga peni pod wamedo mana kwayo derepewa ni tuwe waangalifu, wabed jogo ma very keen ndara ahinya sama koro nyithindo osedok skul ni, moko bende pod dok wang'apaya bende ang' ne wanyisi kaka peni mopogore opogore chalo. Weche tuke nitiere okombe mang'eny ma tim mar Arsenal nodhi godo. Nitiere okombe mang'eny mich, waluongo gi ni mich ma jotuk Arsenal nosedhi godo. Opogore gi mano nitiere tim mosegole Carabao Cup, tim maduong' osegole Carabao Cup. Kasto gima moko mathoth mwaiko ni kai weche tuke kodi kanya korom sa 2 mar otieno. Iriyo nade kama intie? Nyisa bana kama intie gi kakiriyo. Samimbi nyisa kakiriyo no kawuono en Wednesday, ladies night. Wono be kiyudo thuolo tipako shini. Ka in gi shi tipake. To ka in gi hibe ndipake kijachir. Na ginene nonro ma wacho jolony nondiko jolony e weche mag relationship kata jolony e weche mag hera, wacho ni sama ji owere nyako gi dichuo kata dhako gi chuore kowere, ng'ama neno ga matek ahinya, ng'ama kalo ga through a lot, ng'ama stress chamo ga moingo ji te en ng'ama dichuo. Sama ji owere keny, ng'ama stress chamo moloyo ji te en ng'ama dichuo. Ng'ama dichuo machiedh nade gi wich bar gi achom kure chando moloyo ng'ama miyo. Adwa ni nyisa ne ni to nono ni en adier. In noseweyi, an gadier kama intiere sani mondo mi ichop kati keny ma intie sani chien kacha noseweyi. Kata imbe nisewecho. Ineno nade in ng'ama dichuo, ineno matek koso ng'ama miyo maneno matek sama ji owere. Iyuda e namba mar simu 073 076 224 073 kaso bende ichaki yuda kanyo ote machuok 23 420. Facebook page marwa en Namlolwe FM.